wrong hands. Obila e kaunti ma Kisii ochako nonro ewi masira mar mach manotimore sikund sekondar ma Senior Chief Musa Nyandusi Mixed Secondary School aluora ma Kegati. Mwandu mag kar nindo jopuonjre ne mach wang'o. Wachore ni masira no ne otimore kar saa 10 odhiambo manyoro, ma bende kinde machuok tok ka jopuonjre nyomolo e skul mar yepo margi e tam mar adek. Nyakwara Mogi Crispin Otieno en jafwambo marwa ma Kisii kendo miyowa ler motudore kod wach mar mach makamano. Skul mar nyiri kod yawuoyi e gwenge ma Nyaribari Chache e kaunti ma Kisii. Skul ni en Kegati Mixed. Okinyi ma kawuono kar saa 10 kogwen ne mach owuok kata ne mach owang'o gige nyithindo e achiel kuom kuonde nindo mantiere skund ni. Kar nindo no ting'o otendni 77 e skund ni. Kata kamano mach no muoch kar okinyi kendo omiyo skul ni oyudo asara matamre gi nono. Mana kaka nyalo neno to kaka magi moko kuom gigo ma oresie mach no ma omuoch kar kogwen. Kendo waseneno ka jotend obila ka achiel kod jogo magin jodito mawuok e Ministry of Education kata mawuok e Migago no mochung' ne weche somo e kaunti ni ma Kisii ka otimo romo ka achiel kod tend skund ni kod obila bende ka gimedo nono ni ang'o ma dikel ng'ikruok man dikel muoch mar mach e achiel kuom domes mantiere e skul ni ma Kegati. We are very sorry that we had an incident of fire that started at around 4 in the morning and it was put under control. The student reported yesterday and we are yet to know exactly the cause of the fire. So the investigation is on. We have not established the cause of the fire. We had stored excess mattresses and beds, and we lost 77 mattresses in the fire. We will request maybe well-wishers to come and help us. We have lost mattresses belonging to the students. Tuko na domu 3 za wavulana. Moja kulitokea moto. Uzuri wanafunzi saia wakai huko. Ilikuwa na vitanda na mattresses. So hakuna mwanafunzi amejeruhiwa, ni mattresses ndio zimeungua na nyumba. Kani poko romo no bet ne wa loso e yor simu kod jatelo mochung' ne weche somo e kaunti ma Kisii Mano Pius Ong'oma mane wacho ni sani gisechako nonro matut kaluwore kod gino madine kel muoch mar mach e skund ni, kendo gibiro miyo wa report kaluwore kod nonro ma mano chakore kar gokinyi kendo kaneno ka obila ochopo e skund ni, ochopo wuotho e dormitory kar ging'iyo gino madine kel muoch mar mach e kar kogwen. Omiyo jogo moko magin jodak ma aluora ni ma Kegati mane waloso godo wacho ni ne giwinjo mana muoch mar mach kendo ji nochako goyo uwi. Kata kamano geche ma ochung'ne reso masira kata fire department engines nochopo e skund ni. Kata kamano ne gireso mana gigo matin, ng'eny gi ne owang'. Gigo ma oresi gin mana kaka inyalo neno gige nindo mag nyithindo. Kendo onyiso ni gino motimore okinyi ma kawuono masira no onge nyathi moro amora ma oyudo hinyruok kata ne owito ngimane kaluwore kod muoch mar mach e skund ni. Omiyo pod warito alupot mar obila ka achiel kod duol kata Migago no mochung' ne somo e kaunti ma Kisii monang' gilernwa ni ang'o ma dine kel masira mar mach e skul ni mar yawuoyi kod nyiri mar Kegati. Erokamano.